Machiegni kendo e chenro mar ameny piny nyakwar Mwajong dhi mbele gi miwech manyien ateri nyaka kaunti ma Siaya. E kindeni ma oganda Jokristo hingo nyasi mar Pasaka, achiedh nade pod okwako familia mar Helen Auma mawuok e gweng' ma Nyaduonda, location ma Barkowino e sub-county ma Bondo, ka giparo nyathigi manyinge Vivian Otieno manolal higa mokalo e kinde Pasaka to nyaka sani pok oyude. Anyuond Vivian ma jahigni 16 lero ni ne olal kano itere osiptal kaluwore gi wilruok mar paro. Familia no kone gisetemo manyo nyathigino ka nyaka sani pok giwinjo ndache. Gikwa mondo mi ng'ata manyalo winjo ndach rawerano mondo mi gie report. Nyathini nolal Kisumu Ukweli kitere hospital. Nolal Pasaka last year 2023. Nolal kano bed ni tere hospital. Nemolal nego waygi kano nebiro bed ni dhi ng'iyo gima rach kode. Wasetemo manye kilande e radio Ramogi. Magi yore wasetemo penjo e skunde, wasetemo penjo. Kinde moko nwawinjo ne onene Homa Bay, wadhi kuonde go kwadhi manye to ok nwayud, pok wanene nyaka sani. Ok noyot, nwakale matek nikech ok nyal nindo ka nyathi onge. Ka nwanyalo menyo koni koda kocha, to ok nwanyalo winjo report moro amora. Ata para nitie gima rach gi wiyo, ok apar nitie ng'ama owuonde nikech kata kobedo kata manolal manoyude no. Nochalo chala nyathi mane wuotho e streets kamae, ok nochal gima ng'ato kae kata nodak, nochalo chala ng'ama wuotho e streets. Kora akwaya ng'ata madipo koneno nyathi machal kamano manyako koneno to gonwa report kata go report ka police mondo wadhi wakawe. Kora Mwajong en geno marwa ni Helen